Pod wantiere weche mag siasa. Jopiny e gwenge mag Kaluo koro wacho ni romo ma ichano tim chieng' Ngeso makelo jodito mopogore opogore ma oganda Luo nyaka ket twak ma ochwiny ewi kuma oganda joluo biro chomo. Romo no biro bagi boma Kisumu biro kelo kanyakla oganda Luo mawuok e kidienje mopogore opogore kaka siasa, ohala, jopur, jopuonj, rowere to kod mamoko. Gima joluo nego address sani kaka jotendwa en gima iluongo ni riwruok. Mane gima the most important thing ma joluo nego address sama wuoye ni. Gibed piny, giwe confuse wa. Ma ng'ane wacho ma, Tieno wacho ma, Opiyo wacho ma, Auma wacho ma. Koro wan kaka joma tindo, wan confused, ubago wa, kech urundo wa, wakia ni wapak ng'at wawenga. Kech king'iyo ng'at achiel koni, babu nyathiwa. King'iyo Mama Ida mama wa. King'iyo Oburu baba wa. Koro man wane ot, odu en odu. Koro kata kwa dhao, onego wadhaw ei ot okoko, jirani ok onego onge gimomiyo wagore. Adwa ni winjruok no obed winjruok mariwo oganda Luo kanjakla. Adwa ni winjruok no obed winjruok mamiyo ng'ata believe e partiwa mar ODM. Adwa ni winjruok no okaw vijende te mokete consideration. Wadwaro ni as a party leader ma en Oburu okaw jo ODM te oket kumoro achiel. Gisani onego beni wabet piny kendo grube ang'eni sani useneno nitiere tim moro, tim mar Oburu gi Lange, kendo nitie tim moro winjo ni mar Winnie Babu gi Sifuna, but en gima wacho jogi te gin jo ODM, pok gilando ni gidhi e party moro, pok gilando ni gin gi party moro. Gima ber monego watim en ni wariwo jogi pamoja kendo wabet kumoro achiel kendo wang'iyo ni ka wadhi e discussion mar coalition, ka wadhi e yiero kendo weche mowacho ni wadhi wawach gi UDA, onego beni wabet kumoro achiel kendo wasewinjre e duol achiel ni wan kaka jo ODM wadwaro magi.